population. Jokanyo komiti mochung' ne winjo ywak jopiny ma idendo ni Public Petition Committee manolimo jopur ochele mantiere West Kano Irrigation Scheme mar sumo pachgi wi midhiero ma gisebedo ka gikalo ahinya to wi mibadhi ma mieno omenda ma igolo kod piny owacho mamalo mar konyo jopur okonegi dhi bedo ga put mar ndiko lipot kendo chwalo lipotno e nyim od bura mamalo. Jafwambo moro ma e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo miyo waler. E ward makabonyo Kanyagwal e Nyando mana kaka pile jopur odich moyo chele ka gigeno mar yudo chiro kata kamano midhiero maka kod kacha oseduodogi kendo thiro pur makare mar chele e alworano. As a community we have been let down. Kane gitwagi Ramogi TV giyango ni 2009 nyaka sani omenda ma sirikal golo mondo ji weche pur kod masinde bende mag puro chele chalo ka gima itiyo godo arietha kendo omenda go ok chopnegi kaka jopur gino ma osemiyo puro chele odok piny mokalo. Omiyo jok mobiro kagegi wayiego kendo wayiego kabisa mondo ginonwa weche matimore ka. Cooperative ok nyal yier gi ji ariyo adek. Cooperative ni yiero gi jopur kaka chakre chon. Giyiero ji 10 ni ng'ane to jopur to kong'e gima kama. Magi gik makelonwa problem makata pesa ma sirikal kelo ok nyal konyowa. Waywago tinga 13 manokelnwa gi NGO kokadho through the county government. Tingni gi onindo gi chong gi te kendo tamo mine nyaka space magimoye michele. Ne wan gi pump manokelwa ka gi jolony mano kuongo gero skimbni mano pimo skimbni gi pump monego bedgo pi kodwoko nam. Pump ni nokawe outlet to kelwa moko mathindo machalo generator moko konyo. E wi mano e giseo sirikal kuom siko deko ma ok ochopo irgi mapiyo gi kony manyalo bero pur margi kaka dwarore sama midhiero kaka mag winy oula e kind mamoko omonjogi. Wan mondwa ok makich manyuol nikech winy nyuol moloyo mondwa. Nyithindwa machuo riembo winyo mako ae winyo to ol maonge samo nyalo bedo gi dhako mondo mi dhako makich mondo nyuol. To wasekwayo sirikand Kisumu County mondo konywa sebedo ka giwuondowa seche duto ni idhigo yath ne winy kendo idhi neg winy to onge thuolo ma gisekawo mondo mi ginegnwa winy. Koro wasebedo ka wan kod lweny kod winy saidi. Koro wakwayo ni ka sirikand Kisumu negonwa winy otamo to wakwayo national government mondo come in mondo konywa e yore mag nego winy. Then mar ariyo wan kod weche mag ndara. Oula biro koni koda kocha kendo kethonwa ndara to sirikal urito mana ni ka oula osenegowa kata wiro oseywerowa eka sirikal biro kelo ni michele gorogoro achiel kod oganda nus gorogoro ma ok nyal konyowa. Kaluwore kod midhiero go jopur ochele go ochwalo ywak gi e yor andika ne kamiti mane olimogi mar somo paro kendo timo nonro kotenore kod kaka omenda mag sirikal michwalo ne jopur e alworano osebedo katiyo. Bang' winjo ywak makamago, jalup jakom mar Public Petition Committee, Janet Sitianei, mane otelone lalruok makamano, oyango ni gibiro chwalo lipot kotenore kod nonro magiwuok godo kuom jopur e od bura mamalo mar neno ni jok mitudo kod mibadhi mag omenda ma sirikal chwalo ne jopur okawnegi okang' kaka chik dwaro. We have listened to them, they have brought up the issues, we have listened to the leadership of the cooperatives, to the revolving fund. We have listened to NIA, and we are going to go back and sit down as a committee and look into the issues, consider the issues, and write a report to Parliament, which we will share with them. And if there is anybody culpable of misappropriating funds, then they'll be brought to book. Magi duto biro kalure ne 2009. Sirikal nochwalo omenda mar $1,68,000 mar jiwo weche puro chele kata kamano. Omenda go nolal miro ma ok ochopo ne jopur ma West Kano Irrigation Scheme. Mopogore gi mano bende, omenda mar $1,800,000 mar bero masinde mag puro ochele kaachiel kod $1,330,000 mar rundo chele bende ndach gi nolal.
Mae omiyo jopur obiro kanyakla kendo chwalo ywakgi mar ng'eyo kuma kudni nochako towogo ring'o mondo giyud ler ewi gino matimore mamiyo weche pur mar ochele ok nyal mewo e alworano kaka kuonde mamoko. Koro gin kod geno ni tok lalruok mane gibedo godo kawuono gibiro neno lokruok makelo dongruok e pur mar ochele ma West Kano Irrigation Scheme. Whether there was any money going to the account. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County.